Nyinga Simfros Okinda Jaloko Marwa Belinda Adhiambo. Kawachako enyo gai marazimio la umoja Raila Odinga oseyudoro mar piny owacho mar ndusu 13 mar osach jotije piny owacho mondo odhiye aguch gero udi. Raila mane wuoyo e kaunti ma Murang'a owacho ni pach jopiny ne ok okaw e wi ng'etono. Omedo ni ok jo Kenya duto madwaro udi, omiyo ok owinjo chung ng'ato ka ng'ato mondo ogol pesa ne gero udigo. Tumesema ushuru mkitaka tuelewane. Unataka kutoza mtu ushuru ili ujenge yeye nyumba. Ulize yule ambaye anataka nyumba. Akubali yeye atatoa. Na yule ambaye ana nyumba anatoa ya nini? Anatoa ya nini? Kwa hii mambo ya kujenga manyumba ni vizuri, lakini kuna wengine tayari wako na manyumba. Hakuna haja kutoa hiyo toza hiyo ushuru. Hayo yote ni sababu sisi tumesema hiyo sio sawa. Ukiamua tutoza ushuru, watu waketi chini, wazungumze, waelewane. Paromarchik